credentials mangowa mangato nigo. Yeah. Wawacho ni wago mbaka mar dongruok gi siasa. Waduoga ne dongruok kae. Nitiere joma ne penjo ni chiro mahero. Ncha ok kawe taka kendo koro pi taka bende ketho negi kar goyo ohala. Ungi chenro mane mar loso negi chiro. Manaka na wacho ni chani sub county ka sub county nitie a waste evacuation center. Tapa ni gima koro sani timore ahero kanyo kaloro gi weche mag coast and the environment. It's a big challenge, okay? And normally we take that as feedback. Okay, every other time, by the way, wagocho kata you do feedback from the sub-county administration. Mabendo osetimore all the way to the ward. But one ge a project mar World Bank mabende waibe yude godo some funds mwadhi bere weche mag drainage mahero. Nikech ngeni kanye machenda hinya. Drainage mahero is not good. To bende oken problem account gano nikech jokena kana gero ndara isedhi kadani. Ki wuoke daraja tiluo lam madhi kanyo kidhi kadani cha. Ne ogi tucho, okay, drain. Koro kapi wuok chira hero mondo miyo chopa ngoa gine river Nyando beda ngoa bedo difficult. Omiyo koro wadhe timo machalo kod mano. And then so we have two funds there. Nitie mar Floka, okay, mar climate change of course, and then one gi Kenya Urban Support Program. Okay, mabende dhi kelo pesa madhe timo gik mang'eny ahero kanyo mondo mi ing'eyo ni koro bende en a municipality and then en a headquarter mar ahero gine ahero ilongana ahero what awasi, okay, municipality, okay, mondo mi watimne a proper planning and a proper infrastructure manyalo miyo obedo elevated kata obedo worth the name of a town. Okay, omiyo kony biro. Okay, Jojo Tieno Ngondo kuwuok Ahero wacho ni nyakwar guok nyaka sani Nyando nego wa gi pi. Penj na jalup governor ni gikonyo jopiny nade seche mowueni. Wasewacho kendo wan gi awacho wan gi a multi-sectoral team moting'o national government, oting'o county government kod partners. Koro one called supplies of course ma itero negi joma nie evacuation centers, okay? Nikech sani giminyalo tim malich ahinya onge. Drains manyo yaw kineno pi masani wuok e Nyando samoro can overwhelm. Okay, the drainage. You know, kata dikes moko mano oket ka. And by the way, Trevor, ingeni gini wasewache, to don't know wache mondo wabed very keen. Budalangi ndalo moko ne nigage problem. Machalo gi mane Nyando, okay? It is not the county government to fix that problem. Because king your budgets ma counties nigodo, it's not enough. You will open a drain kagikacha and you will not go far. Your national government must invest in Korusoin multipurpose dam. Mondo jawago you a lasting solution. Okay, because as we talk with you now, okay, our colleagues, okay, who come from even that particular area, many national government, yeah, they have done what they can. County Bedosemanya team, but Pod River Nyarachimangoa, Omuamoa, okay. We need a proper budget in billions, okay. Mondomiwa fix godo the issue because whatever we are doing is just trying to, Mondomiwa treat gimilungone symptoms, okay. Yeah. But jomani kambi ibotene gi chiemo, ibotene gi nets, ibotene gi ilongana tents, okay, ibotene gi water purifiers, okay, gik mang'eny mwasa gini sabunde ango gini, okay, nchi ma county contribute, nchi ma partners contribute to national government bende. And kanyo one gi county commissioner in a meeting mana co-chair kode with the permission of the governor. Never win record any current bende bando and some other foods more work national government, which will all be done together co-kalokum the multi-sectoral agency ma nitie. It's an ongoing thing, okay? And we have an emergency response team, yeah, and every day because each year yeah, and so they keep it's an ongoing process. Yeah. Kakoro wadhi mbele gi weche mag siasa ni jo ODM onego beni chako